Shagwa ni okonge pando pache. Truthful man. Yes. Siasa okwache adieri. Pokno bedo gaji. Emo mi jikawan kama okwanya donje siasa. Yes, emo mi wanjo ma wacha adieri. Okwa donje siasa. Siasa okwache adieri. Wase wacho ka ni ja siasa eng'ama okora ma pok odwaro yudi. To bende kaka wanene ka wase wacho ni ja siasa kata obed mana wuonu. To en na wuonu ka pok odonje siasa. Chieng' modonje siasa. Chakre chieng' no Victor wase wacho ka eni okobine ni ka wuode to ne ni kombulu. Kombulu. Madala ne ka ong'eni en kombulu adi. Ogo kwandu chuth. Ogo kwandu chuth. Kata mana jeye makoro ginene. Okoni 2017. Ochung gavana Nairobi ka 2027. To sechako ng'iyo ni kuom ogweno ka ane kombulu. Gweno gi ode, bio je gi ode. Kata land benda kona grano lok kuche Nairobi. Ochako ng'iyo gweno ni da kanye bas. Ong'eni area no. Idhi manyo na ombulu. Mane kaka siasa en. Tiyudo ka Rigathi Gachagua somo yot. Ja siasa ok bed masomo yot. Achiel kigoyo ni gik manotimore sama jakom dhi lando Kibaki ni Kibaki tosa. Momiyo siguno bede kinde gi Nyachae nyaka Nyachae otho ka gin Serena kacha nyaka dakika mogik Nyachae ong'eni ene mokawo kika gi ng'ado ndara to kokalo ng'ado ndara modhi Urupa to oyudo ka papo chieng' oloko pache aya man ka jakom chamo muma kochamo muma mabandia ma people's president. Yes, people's president dong'eni jakom to the president en achiel. Yes. Koro kodhi chamo muma kacha mamiguna gine miye muma. Ting'eni Kalonzo gini nodhi onindo kumodhi odinegi. To jakom to bet nena kaka pap chalo. Onena. Gima ja siasa wacho kodi e pap kaka koro wabeti e mesani. Ok gima odhi timo. To rach gi Rigathi Gachagua ni gimoneno matimore no temo dhi owacho. Impeachment mare ni kane biro to en ok olosi. Be ok owach ni bring it on. En owacho gimopogore, o play victim mana kaka AJ mi advice manono. In koro injie maneno ni ng'ani nyori. To en oneno to dhi wacho, oneno to wacho. Koro onge secret card. Siasa nyaki bede gi card moro mana kaka ni neno ODM nyocha no tuge chien ka. Ma dakika matin ilandi ni ni party leader. To kapok igolo poster, migolo poster ni tinyisi ni in idhi mana chair committee meeting. Yes, idhi mana chair committee meeting. Mano ja siasa okibed ng'ama inyalo som pache mayot kamano. Ipando pachi. Koro mani gima Rigathi Gachagua ok ong'eyo.